Okinyi mano maber, okinyi mar tich abich en Friday. Kon nindi ka en bende tarik nendo 28. Ing'eni en kinde goeko ma koro wadwa miyi weche goeko mag nonro mar oboke ma ae TV mari Migeno Malolwe TV. Machiegni ahinya mondo mi wawinj ni to koro en ang'o ma nitiere e oboke gieki e okinyi masani mabro lomo ka gi kacha. An goboke kaendi mar The Standard kaka pile, mar The Star to kod oboke mar The Daily Nation. Magi koro e weche mantiere e igi kaendi. Oboke mar The Standard. Hot contest for running mates gathers steam. Sani koro ng'wech mantie gi wich bar maduong' e kind Raila kod Ruto en ka gibobedo jogo eko magin jolup mag running mates. Maendi en wach manitiere that Raila, Ruto and Kalonzo will pick their respective running mates from Mount Kenya is no secret. The question in everyone's lip is, of all the top contenders, who is best suited to energize their tickets? Maneler mantiere koro ka Ruto dwa yiero ka Raila dwa yiero bo yiero ng'ano kuom jogo eko manitiere kanyo. Kalonzo wacho ni prepare for tough race. Kalonzo wants a rival. Kalonzo koro wacho ni koro gini kore kado bedo matek moloyo, miyo koro sani endi koro nyaka wikuru mar neno kaka odhi bedo matek kabisa. Mane wach ma Kalonzo wacho. Wach machielo mantie kaendi en ni koro inyalo ng'eyo mwandu mag Chris Kirubi maromo bilion 20 ma koro nche ne otho moweyo ka gin kanyakla nyaka gi mtokni gang'o gik ma en go, shares, gik machalo kamago. Wach mamako dhoga e oboke ni endi ite mar 12 en ni private hospitals to turn away NHIF holders card holders. Mae wach matek. Jo Kenya mang'eny tiyo gi NHIF. Ka koro swende ma private go dwa gologi nikoro ok gitiyo godo. So mane gimi mano dwa timre achiel kachiel. Ka wadhi nyime e weche mani ka gieki. Aneno kaendi kama nitie tipo kaendi mar Oginga Odinga. Tapani maendi no Mwai Kibaki. Kinde machon ahinya paro ma 1962. Mapane 1962 magi kapod Odinga geri nitiere pod gi joma tindo. Revealed Kirubi had 20 billion worth of assets and luxury cars. Inyalo ng'iyo Kirubi ne nigi mwandu maromo bilion 20. Inyalo ng'iyo ni to ne gin mwandu machal nade. Who will be DP? Ne wach mantiere an wabo bedo ni koro en jalup Ruto kaendi nitiere Rigathi Gachagua, nitiere Mwangi Kiunjuri, nitiere Anne Waiguru, nitiere Justin Muturi. Aya Raila nitiere kod Nderitu Muriithi, Peter Kenneth, Martha Karua kod Peter Munya. Magi te gi jomi paro ni koro nyalo bedo ni gin jolup Raila. Ini paro nang'o? Nyoro fronted as Ruto's possible running mate. The move is meant to counter Raila's plan to pick older leaders. Nyoro has not declared whether he will defend his seat. Mane wach mantiere kanyo endo. Achani ko samoro koro Nyoro eminyalo kawo. Padi Nyoro pod akia, but kopo no kawe onge wache. Mudavadi, Kalonzo are likely key players in the battle for votes. Mane wach mantiere kanyo. Koro Mudavadi kod Kalonzo nyalo miyo gini dhi nyaka second round ka ok gil donjo komoro magidonje magibetie. Raila says Mudavadi DP are birds of the same feather. Raila wacho ni koro Mudavadi kod Ruto mago gene koro gene winyi machal, gene joka ochung, ka gene ochungo Rio gin joko ochungo Rio, ka gene joko loro gene oloro, ka gene joka tel gin joka tel. Mane wach mantiere kanyo endo. Oka now stronger than ever before, Kalonzo says. Kalonzo koro ni koro Oka koro sani koro tegno moloyo kinde mancha ne gintiere kamora achiel. Wiper leader said Oka is still intact despite Musalia Mudavadi jumping ship. Jirongo said Mudavadi is engaging in trade politics meant to auction the Luhya community. Wachini Mudavadi mapani bekoro oromo Mudavadi. Private hospitals threaten to stop treating NHIF card holders. Ma wach madwangi ento. Gini wacho kama indi nango. Hospitali mag ji giwegi. Kaka kono Nairobi Hospital, maing'eyo go eko Avenue giri. Giwacho ni ginyalo weyo. Private facilities are opposed to funds plan to pay 19,000 for 3 dialysis sessions instead of 2. Stalemate as a result of new contracts which are slashed rates of treating patients by at least 50%. Koro, is it profit or health? Mane gima koro bino koro keto kanyendo. Eno hala kose en ngima. Ang'o mwatimo? Sama koro gochino gido mondo miyo chul 19,000 kene dialysis. Mondo miyo koro itim mano endo. Ang'o miyo gibiro pesa mang'eny gin? Inyalo somo mano. Pajo somo kod jondiko nitiere. Ka wadhi kanyo endo. Ang'iyo weche moko
magi koro gin lendo koni ng'eni en Friday odiochieng' ma gik moko ng'eny ahinya milando gin tiere kaendi mondo mi koro wakadh lendo go eko magi mag SACCOs mondo wadhi e weche mamoko. Piny mangima en ni koro Pacquiao challenges leaders to disclose wealth. Former boxing superstar Manny Pacquiao, who has vowed to root out graft in Philippines government if elected president, said yesterday he would proudly disclose full details of his wealth and challenged all officials to do the same. I worked hard for my wealth. I invested blood, sweat, risked my life to earn that, Pacquiao told DZBB Radio. Manny Pacquiao dwaro mondo bed jatend piny owacho mar Philippines. Ipano ibiro bedo nang'o? Onge wach mane kaka nitiere kwa dhi nyime kaendi wang'iyane wach makoro dong' ka. Wach maduong' manitiere kaendi weche mag tuke en tho mar Isaac Juma. Isaac Juma en ng'ama ok nyal koso nene tuke go mag AFC kata mana mago kuma koro main derby mashimeji derby samwa gocho kodgi magoro gocho kodgi ibodo ka Isaac Juma en ng'ama be onge gi wach gi ng'ato mielo miende ne to yiwuotho gi timno kamoro ma tim ne ndo dhiye Garambe Stars sama kwa Garambe Stars gocho maendi ne en a real patriot maendi en ng'ama wawito ng'ama ne en jahera mar adhula mar huma kuom lwedo mag jok ma jonjore mofuo makawo ng'ato kendo yango ka dhiang' nikech weche mag lo indi dwa hiki kama rom nadi kata kore ikawo lo marom gi piny ni te en marango akeni chieng' mane ma ji bro ng'eyo ni samoro mwandu mar piny ni onge tiende king'eyo gima ngima en kidhi mochari sani kidhi osiptande ma ji nitie gi sani kino joma koro ywagre man gi tuoche man gi kagi kacha kino joma onge gimoro amora to dak e piny ni gima duong' en luoro Nyasaye to gidak gi mor mane gima duong' gik modong' ma ji laro mang'eny gi onge tiende to kata kularo lo inego wadu nang'o ma koro tora adieu Isaac Juma luwere Isaac Juma mondo wane tipo mar Isaac Juma matin ka director mara nyalo miya matin kuom dakika achiel kende mondo mi wapar godo Isaac Juma Onyango. Kwa majina na Isaac Juma, yeah, Kenya number 1 fan na FC Leopards fan number 1. Yeah. Ile kitu tumehimiza tu wajumbe wetu wa Luya na maseneta wetu na magavana wetu huko Luyani. Ile kitu naendeleanga kuwahimiza. Hii muungano ya Walia sio muungano ya Walia tukue president ama ni muungano ya Walia ni hii klabu. Na hii klabu watoto 36 hawa. Kama mshindwe kuunganisha hawa, hakuna chochote mnaweza pata tu mnaunganisha Walia. Jahera ahinya nyoro nye sudi ma wuodimbo ma jagor nye oywaga ahinya wuoyi mosiepne to kata jaroso jabe eno kane gino donjo ne malit ahinya magi ginyoso bedo kaka ochung kod weche giko mag adhula e piny Kenya kaendi kok kamano endo madi Nyasaye ket chunye kamukwe nikech gimotimre ni gima lit ng'ato goli e odi gotieno to yangi e laro oko kanye dhodi jomoko chal nade onge wach Star wacho ni ANC left a shell after Raila raids Mudavadi. ANC koro dong' mnaka koro en mano ma en opoko lilo. Sama bende koro odong' gunda malich ka koro Odinga nyeo kao mano endo ma bende en jotelo mae gwenge mag Imbo mar Kenya kata mano endo ma en Western Kenya mae ANC. Raila nyosingo ni koro sani campaign dhi bedo campaign mar bet maduong' molinyo poko onega nyaka nene. Sama bende koro Kalonzo kod Moi gi sani nyegi nitiere gwenge mag Kitui ka gidhi nyime kod wach noendo mar Kanu. Wach mara ntie to bokini mara dek en jaod Juma wacho ni famous soccer fan Juma slaughtered like a cow. He was slashed to death at his Emunyenjere village in Mumias West by relatives over land. Gewach kawadhi nyime en mani koro
Defections normal, ANC not worried. Minding milongo ni Nathali ni Mongare ondiko ni jomadara go dara ni gima timrega e siasa kinde ka kinde. Raila Uhuru governors outwit Team Ruto bags top COG jobs. May watch manitire. Governors allied to President Uhuru Kenyatta and ODM leader Raila Odinga on Thursday outmaneuvered those allied to Deputy President William Ruto to bag most of the seats in the Council of Governors elections. Mane watch manitire. Wambora nyochako yier kendo kaka jakom manendo mara governors. Wach mantie buke ni mara bor mang'eny mara vithago ji kama jiori nindi. Nomination headache rocks Raila's Azimio. The primaries are already sparking confusion and uncertainty. Mae wach maduong' mantiere kaendi kaka jo Azimio dwa timo nomination margi ema pod ji kendo chal nadi. In gi parties apar mantie kanyo ido mondo timo nomination mano chalo general elections. To pod kaka dwa yiere ng'ama bende ji bo yiere go kanyo te be pod ok ong'ere. Kata kamano Raila announced last week that the coalition party will only back one candidate in each political seat. However, joint nominations have not been possible in Raila's previous two coalitions, NASA and CORD. Without joint nominations, Azimio is likely to lose to rival parties as they will be dividing their votes. Iti menango. Waburo nyo kaka obrodhi. Ji mang'eny sani koro anoko chako yware gi chien, ji ng'iyo chama moko mondo dhigo ir ji mondo mi koro gidhi gisero ombulu gi chama moko kata duondo od buche moko mapindu thir masamo ji ok ong'eyoga. To samoro ka gino ok ong'e maber, odhi bedo ni en tabu ne Azimio. Raila bo yudo ombuche modhi yudo. To koro chien kaendi koro piny kaendi dhi bedo ni koro dhi bedo manywanda od otenga ma ng'ato ang'ato donjo gi modonjo godo. En tich ma ok yot ahinya. Ka wadhi nyime koro kaendi, Powerline encroaches given 30 days to move. Kaponi dak manendo kama en yo mateko ma stima luwo chak chon mondo mi wuogi nikech ominde lo pradekene mondo mi wuog kanyo. Ko kamano ndibo chak goli achiel kachiel kod piny owacho. Paro ni bende en paro maber nikech mano endo keto ngima ji mang'eny ahinya e akere kiki. Kama dhi kaendi nitie obo kaendi ma siasa somane Mudavadi gi weche ni manyo timo mang'eny ahinya inyalo some kaendi. Kisumu Assembly staff given 10 days off to ramp up voter listing. Mae gima koro nyawach kod Elisha Oraro ni mondo koro giwuog oko jogo eko matiyo e county assembly. Governor Nyong'o bencho wacho ni ng'ata matiyo e county wuok odhi omanye kura. Gima ji ok ong'eyo kanyo awinjo twak moro kamoro en ni ang'o momiyo ji ok dwa kawo kura. Mae gima onego ni penjo, ang'o momiyo chuno oganda mondo odhi okaw kura? To be ok obadhogi. Nyalo so kod Martin Otieno Gendo gotieno panjo manyone ne nyawinjo gima Martin Otieno Gendo nyowacho ok obadha chupok makoro ok obadha nikech ji go kura to gine gima ber mar kura no kelo negi omiyo giba lwetgi ni ere tiende ni anini mane gima gitemo wacho en wach manitiere kanyo endo ka koro weche to ng'eny mano kanitiere kae kadhi weche mag tuke nikech sa koro yomba. Premier League transfer activity WhatsApp Magi Hantire, Nano Kandika Klopp worried about his defensive pair. Several Premier League team coaches have learned how to beat Liverpool, and Crystal Palace exposed the Reds last weekend, and we are lucky not to score 3 or 4 goals. Matanya na dier anja Liverpool manyo timre Liverpool defense marwa kancha ne rock solid chasani koro onge somane gima bo timre kanyo. Liverpool, Chelsea, Bayern Munich registered their interest in Leeds United striker Rafinha mane wachman tire kanyo ndo sama koro Cup of Nations dhi nyime waneno kaka gedhi goe koni gi kocha. Return of prodigal son Mario Balotelli ojakudu kende team nendo madhi Azuris Italy sani ndio duogo ingene ngano ndo mabende oja weche mang'eny ahinya ngano kae ndika iwacho ni oduogo. Can Balotelli fire Italy to Qatar after unexpected chance? Ene wacho mantiere mano e kaka inyalo somo wach mar Balotelli. Mario Balotelli osegocho ne Liverpool, osegocho ne Manchester City, osegocho ne klabu mopogore kanyo gi kacha. Atieko kod oboke madhe Daily Nation. Uhuru throws race wide open. Uhuru koro oyawo pap. Gimanyo kete geta kokene magi chokeni ko sani koro ntie political parties bilcha gino oyawo pap mara dhai. Sani koro ng'ano dware ng'we. Makoro okodewa ni idhi kanye. Political parties bill signed into law by President Kenyatta yesterday has opened a new battlefront that will see each of the 3 current major formations, Azimio la Umoja, One Kenya Alliance, and Kenya Kwanza, jostling to form the most formidable coalition party to deliver an electoral win. The law, which was initially thought to favor ODM leader Raila Odinga's Azimio, has thrown a lifeline
to opponents who will use it to forge alliances. Imagine. Chikni nyela oseko jinyo kuno waniga kende mna konyo Raila kende gi jo Azimio sani koro konyo jo nyaka joma nye pinge te koro odhi konyo koro nyiso ni en chik ma koro yie ni mondo mi wabed gi ot ma manywanda te wagolo ng'ata achiel e odwano wabedo gi ot ma manywanda wagolo ng'ata achiel e odwano endo mano e wach mantiere kanyo. Adieu Juma, Heavens Gate New Sports cheerleader ma en adier polo koro noyudo mano ja pakadhula malich ahinya e nying mar Isaac Juma. Kiunjuris dwindling fortunes so mane gomi sani koro Kiunjuri sani koro hape manyineno ka koro ber sulune manye rieny maber e weche mag siasa koro dhi ka koro nimo. Kauno niendi en higni 19 nyaka ne jangolo marahuma Isa ne tho. Itoboke ni mar adek koloso kuom wach mar Isa ahinya. Legacy. The musician's songs are still played by FM stations and in clubs today, indicating just how good he was. Mane wach mantiere. Isa porto mane puro winjo. Kamata mane go kod jika ka Nameless giri. Nitiere Mukopoa. Abdo mondo mi director mara bendo chako miwa mano matinundo koro bendo celebrate Isa kod so moro kanyendo mara Mukopoa mamanzi Mukopoa mabeshte Mukopoa mago gin songs maongeni ne Isa otimo. It brings together new age artists and those who were there when the rapper was alive. Isa ne wa Nairobi kamelugo ni South B en gima lich ahinya wach mar Uhuru kod chike manyo keto nyoro ni kanyo so mane wach ma Kiunjuri gima misani koro Kiunjuri koro en sulu mare medo mana dok piny so mane mano mapiyo piyo ahinya mondo ing'e koro en ang' matimre. Sad ending for famous cheater. Mai wach mantiere nitiere maendi ondigi moko mag kwach mantiere mara kacha chande nyegi nego nyawadgi mage cham gisebedo ka gin ji abich koro lweny nyuwuok e kindgi nitie maduong' e igi ng'eni in the jungle ka the lion maduong' mosebedo ka koro en king bedo muti koro matindo goye manege mariembe in the kingdom ay koro a new king emerges. Mane giwanyo timre kaendi en wach mamit ahinya kisome en sigana mamit gisebedo ka gin kanyakla for nearly 7-8 years cheaters gi koro kanyo chopo kama koro nye gisero oromo negi to gi nego jatendgi mondo mi koro ng'ama chielo ochako kawo thuolo gini gionge demokrasi miego yo mbulu kisetiti igwe oko leadership mari ka kosetengi ma oloki soup koro wachini onge. Magi weche mantie kanyo pa josomo kod jondiko aneno kaendi Today in History. Joseph Kamodho kod Zipporah Wandera town clerk aneno ka gintiere kaendi ema kinde machon Por Kalonzo Gere nitiere. Kraito Munya Mwangaza in tough fight for governor seat. Aneno kaendi koro Munya duogo dwaro governor, Tandaza maen women rep dwaro governor kaendi gira mondo mikoro githul oko Kraito Murungi. Museveni's son assumes role as special envoy. My watch mantiere. Muhozi Kaigerubaga after being made the commander of the Ugandan Special Forces at Sierra Leone Kasenyi Training Center on August 27, 2012 is in many circles seen as President Yoweri Museveni's higher apparent. Manacho ni Wood Museveni Morun Tirima en maingi ni samoro onyalo kao mano ma en kara wuongi e weche mag siasa ma Uganda. Katiko kaendi weche mag tuke en ni Mali waka hinya ne weche go mag VAR. Gien no golgi to pode wacho ni pode gibotemo mamondo mi giter ywak gi e do mar CAF. Esechego go eko kan Abubakar break long standing AFCON scoring record. Ingeni ngama lo bape mang'eny ahinya African Cup of Nations ne en ja Congo 1974 mano endo mabende ne iluongo e kindego eko nilonge ni ng'an nilonge ni Ndaye Mulamba Nolo Bape Ochiko Nano 1970 wago 47 years ago African Cup of Nations. Sani Abubakar Selo Bape Auchiel to get the quarterfinals. Onyalo yudo adek go mobed ni koro en momako record mar Africa after 47 years. Magolo loko je DRC then nen Zaire mane gigo 1974 African Cup of Nations. Ne en Friday en odiechieng' mafungo wich oriti uro masani warom Kenya Soyi.